ni twak machal kama nyaka wa introspect gik mabeyo nyaka wawachi, maricho monego waloki be nyaka wawachi. Koro adwa nyiso Green Army mama wacho ni mine koyudo telo to giloko kitgi. To penjo ka wasedhi e polis tesedo bila ma joma miyo telo. Kiromo ambe anyalo wacho ni kiromo kodgi ti leo. To mano biro nikech ing'eni kaka ji obedo socialized. Wabedo socialized ni ya ng'ama miyo ok onego ne katelo e weche moko. To ng'ama miyo no en ng'at ma you're always told ni ya ni ing'eni miyo ka dongo kata nyathi ma nyako ka dongo. Tinyise ga mana ni ya yewi beyo moingo yewi nyakoni. Iber moingo nyakoni. Koro nitie ga competition moro ma idongo king'eyo ni ya kichopo kamoro to koro idwa ni over exert your authority nikech inenori ni you're the one who is chosen. Koro kitimo kamano to samoro ikelo gwandruok mok ber. To mine onego ng'e ni ka gichopo e nafas ma kata ka gilony nikech nitie problem moro bende niya mine molony kata dakteche, lawyers, mosomo maber iyudo ka nitie disconnect gi mine kata manidala nikech en koro neno niya ni onego dhi o lecture mine manidala. To mine manidala go be nitie gik ma gitimo mabeyo kendo gine ma gichung'ne ne oganda e mier. Omiyo nyaka wa respect each other sama wan gi positions. To positions go be wati kodgi mondo wager oganda. Ok ni koro inilony an Dinah analony. Ong'eya ni analony e weche siasa koro an special. Nyakiti gi mich no mondo ilok oganda. Sani wacho ni Homabay dhi maber. Adwa ni mondo wach ni ya mano toe ka Homabay dhi maber to ber. Odhi maber nikech meetings madongo mitimo koso odhi maber ni nyathi manyako sani ok ochuno ni odhi omany pi. Nikech mago e the issues. Nyathi manyako waste a lot of time, mine waste a lot of time ka dhi manyo pi. Nyathi manyako kodhi e school kamo dhi e oko beler. Mago e gik ma ji ng'iyo. Chiro kama mama use oler. En gi kama mama nyalo dhi loke nyathi ka nyathi odhi oko. Atmosphere no safe, stima bentie e chiro. Ing'eni wanyalo mor niya ni ji koro pako ji ni ji tiyo maber, ambassador no dhi kuno, ji romo. To e ground be gik moko timore. Jo manie dala kata jo piny dwaro ga mana basics. Manie article 43. Gidwa ni mondo kodhi hospital to bed gi yath. Odwa ni ya obed gi ndara, obed gi chiro maler, ober gi dispensary machiegni kode. Ok ni kidwa ter mama hospital to by the time mama chopo to ich osewuok. Nikech onge ndara, kuno bor, ool. Wadwa ni mine moyier, especially awuoyo gi mine moyier. Nikech waseringe ndara an Dinah gi mine